Oyaore kamano mar mantie tarik en 23 dwe mar 8 2022 machiegni nonro mar Oboke kokadho Lolwe Tv nyinga Jesse Munyan Oboke The Standard kaachiel kod The Daily Nation kata Daily Nation ma wan godo kinyi ma sani. Daily Nation wach ma bende omipe kanyite mokwongo penjo nitiere. Bende nokwale, was it stolen? Mane penjo bende koro penje kanyo mano iwuoye wacha mar ywak mabende koro notere do mamalo mogik e pacho kae moter kod jo Azimio ka giwacho ni kuo mar ombulu nobedo mabende noland godo William Ruto kaka ker moyier. Gin weche mathoth ahinya bende biro neno kanyo ka ite mokwongo mar Standard. Raila my case against IBC bende koro ler kanyo. Daily Nation ite mano mokwongo nitie weche mathoth ahinya. Raila's prayers to court kata gigo bende dwani mondo ka oseyal bura otieki. To ang'ogi ni modwani mondo koro doho otim. Modwani mondo ng'eni koro Ruto, William Ruto noko chopo wach mar 50+1 mbolo duto te mabende koro yande koro nochoki. Bende Ruto was not validly declared as president-elect and therefore Wafula Chebukati declaration to that effect made 15th August invalid. Chebukati's declaration of result should be nullified kata ni wach mabende no yango godo duoko go nego beni koro hirucho ko machielo kendo bende gidwaro ni kopogore gi mano koko wach ni mondo land Raila Amolo Odinga gi Martha Karua kaka ker moyier gi jalupne moyier to kopogore gi mano to IBC bende koro iwacho ni ok nyal yangni IBC koro ok nyal tayo yiero kaka bende koro ok nyata yiero makare kendo maler mapono no nitiere rerana kata yiero machielo to gidwani mondo koro kete jomoko manyien manyalo tayo yiero makamano. Machielo bende ni commissioners ang'wen ka bende wacho ni nyaka gi sani kata kaluwore kanyo kod jogi wacho ni koro gin bende ne ok oketgi gimene gi kwedo wach mar Wafula Chebukati. Gin weche mathoth ahinya. Ito mar ariyo bong'iyo kanyo this why Raila Karua want court to quash Ruto win. Wacho kanyo bo winjo kanyo weche mathoth ahinya gimomiyo gidwaro kaluwore kod kwan mopogore kod mbulu ma kuonde chung'od buche 26 mayande nokolandi to kod mbulu go mabende koro milion 14,213 ng'eni to koro nowuok kanye kamoko bende koro nokolandi tere kaka maka bende koro nodonjo. Bong'iyo kanyo tipo mar Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Peter Kenneth gi jo Azimio kaka ne gidonjo Milimani Law Court kuma bende ne gichwalo neno mekgi o kata neno kata obok mekgi mar ya chako mondo mikoro bura makamano bichak winji. Ibo neno kanyo tipo ito Oboke gite mar ariyo to kod mar adek ibo neno kanyo ka governors thothgi bende koro dhi chamo matich ang'wen rongo ka ng'ata neno koketo mare kanyo Wavinya Ndeti ma Machakos bende nitiere kae to kod moko mathoth ma bende koro nitiere e iye. Weche nitiere kae motenore weche mago mag do. None of the candidates got 50% plus 1 vote. Omtata accused mano senator moyier e county ma Busia. Okia Omtata mbene jakene ratiro ganda mong'e ahinya bende no dhi doho ka en bende koro dwaro kowacho ni onge ng'ano yudo 50+1 kata kaka chik bende koro dwaro en bende otero bura e doho ma Supreme Court samane Raila Amolo Odinga gi kweth mar Azimio bende koro netero. Bende chaki boneno ka Nakuru County bende chamo muma ticha ang'wen. Why Kuria wants Raila's case dismissed? Mano Moses Kuria bende jaogai mar chama cha kazi en bende koro ochwalo bura e doho kodwani mondo koro bura mano mochwal kod molo Raila Amolo Odinga bende koro wito oko nang'o owacho ni koro koko nowuok mano kumorewo agent mar Saibatau Kanchori to kod Senator Ledama Lekina giwacho ni koro no obwogo apisas mago mag IBC kendo koro nokelo koko. Mane wach momiyo gidhiro ni mondo koro kik land lendo makamano. Kigame and activists file case against Ruto win. Kigame bende jalar kom ker mane laro kom ker Ben Kigame bende en bende owacho ni koro lendo mar Ruto ne oko oluwore kanyo kod chike kendo yiero nokotime yo maler kod chika ka dwarore en bende koro nochwalo. Koro buche ng'eny ahinya Supreme Court makwedo Ruto moloyo mago mabende koro sire. Boneno kanyo bende county machielo bero mochako keto tich ang'wen en chamo muma ma governors. Meru County wan gi Migori Ochilo Ayaka neno kae. Raila, we have waterweight evidence on rigging.
giwacho kanyo ni koro gin gineno moromo ne gitingo kanyo mana gi lori manyiso ni koro kwal ombulu margi. The criminal enterprise led by Chebukati gave access to IBC observers, IBC servers to Ruto. They cooked figures to steal your victory. Mano Martha Karua ne wacho ni kaka nitie kaka IBC no dhi omiyo jo Kenya Kwanza server koro gidonje to gitime gigegi. Mano kaluwore kanyo to kod jo-Azimio. Deferred polls will be held next Monday, declares IBC. Ong'eni te kuonde mane choko time yiero kaka kom mar governors mago ma kaka mega gi Mombasa koro itimo chieng' wuok tich. Kuonde mamoko bende kuonde chung' od buche kaachiel kod wards moko duto te kod gin kuonde 8 tarik 29 wuok tich time mago. Boneno kanyo governors nochemo muma bende tich ang'wen kendo wan gi Joseph Lama Olelenku mano ma Kajiado, wan gi Kisii Simbarati, mago duto te tich ang'wen senyisi tich ang'wen ma governors gi thoth gi chame muma. Chebukati Cherera clash in IBC split. Odiochieng' mano manyoro commissioners mag IBC from telo kowuok telo mano mokwongo nyaka dicha gol lendo koro negi wuok ute fwambo kamoro achiel kane giwacho wach mar timo yiero no. Kata kamano bende nitiere kama Cherera nowacho nang'owa ni ne ok gisom script achiel kata kalatas achiel kinde mabende ne tayo yiero kaluwore ni kata weche mabende Chebukati nowacho ni yiero ma kuondego nochor nikech samoro Oboke nogo marach oket picha mana. Cherera bende ochako wacho ni ne giwuonda ji, ne giriwore kamoro achiel mondo mi ginyis ji ni ikruok nitie makare mago tes. To kata kamano giwacho ni gin noket gi mudho kendo ne gikekare notese ogo machalo nade, gini nyiso gi ni kiny otese biro to gin commissioners, wach ma bende koro Cherera pod ne omedo wacho. Mago weche mabende ti wang'e na Oboke mar The Standard nikech maya neno ka wechego mantiere seng'io kae to kod wechego machien ka wechego mago mag tuke bende. Raila my case against IBC mano wacha achiel ma bende biro neno kanyo. Prayers to judges Musainya gik ma bende gidwaro ni mondo tem yiero kwan kendo nona nene to kura mabende nokethore ne gin adi mondo ng'e kaka koro kigo kwan to bende koro donjo. Gin weche mathoth ahinya ni bende Ruto nokochopo 50+1 order IBC mondo tim presidential election in conformity with the law, declare Chebukati unfit to hold public office. Mana gik manyisi Oboke mano machielo cha mago weche bende koro nitiere kae. Ite mar ariyo inside Azimio bid to overturn declaration that Ruto won. Bode no picha ite mar ariyo mar adek bode tipo kama gi mathoth ahinya. Francis Atwoli kaka wan kanyo to kod keto i governor Charity Ngilu mano governor mawuok, wan Kalonzo Musyoka kod kaka johera mag Azimio ne timore ko mar doho mar Milimani. Wan kae to kod Millie Odhiambo neno ka nyaka David Muradhe mago joma bende koro nodonjo kanyo kane chwalo neno makamago. Gin weche mathoth ahinya. Collapsed IBC Tower of Babel forms backbone of Azimio case. Iwacho ni koro lwar margi ma bende koro omiyo nyaka gesa ni koro lumbru maduong' ahinya ma bende koro Azimio dhi tiyo godo ni adiera IBC samoro okoromo kare. IBC robbed us a victory. Raila and Karua bong'eyo kae Raila Odinga prayers at Supreme Court and what Raila Odinga will have to prove to the judges. Gik mathoth ahinya kae nitie nyaka joneno ma bende bro dhi golo neno margi mago weche ma bende nitiere kae. Na weche mago mag Supreme Court. Raila, we have evidence to prove of cartels Banglo election mana wacho nogono. Wach governors macha Omo Olelenku neno kanyo. 7 other petitioners challenge Ruto win. Kopogore gi Azimio nitiere abirio moko kendo makwedo loch mar Ruto. Koro en case mapek ahinya. Chebukati in the eye of a storm over disputed presidential poll bende nitiere kanyo. Wach mar Chebukati kama bende commissioners kaka ne pogruok nitiere chake pim kendo gi 2017 kuma commissioners moko bende nopogore gi Chebukati to gidma Chebukati ndong mane commissioners ariyo ma be kendo manyien mano kelgo chako pogore kod nitiere gima samoro bende korok ne kare IEBC kanyo. Whistleblower says a team was recruited to manipulate results. Mane wacho kanyo nitiere jogo mabende koro ne ong'e ahinya kendo nitiere witnesses ka oginyise nyaka gik mabende koro timore, joneno mabende koro wacho kanyo. Nitiere gik moko ite mar 10 kae keti ahinya gik moko kuom neno bende koro ibro ti godo. State officers will not vie for county speaker seat. Mano wach mabende koro doho no ng'ado kamano.
Governor Moyer Mohamed Adan Khalif mano Mandera bende chamo muma mana tich ang'wen nogono. Third in command, calculating Senators gamble could pay off mano iluongo ni iluongo kane Wetangula. Mago weche bende nitiere kae gin weche kae governors bende dhi chamo muma. Raila lies risk being in political cold after Azimio losing election. Jo ten migepe mabende nogo matek ahinya e kinde campaign. Giko nikech kinde bende inyalo somo oboke gi ke ing'iewo gi kendo ing'e gi matut ahinya. Riti masani nyinga Jesse Omondi.